Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano e thuolo mochiwo sani mondo awuoye wachne. Takwayi in janeno losie winjo malong'o mondo iwinj gima wuoyeni. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, an wuod Ogola, aja Asembo Kanyakala, kidhi korwa tilora jigo. Ruoth omiya wach mondo awuoye sani mayudre Mathayo 22 kichake 43 wacho kama: eka Yesu nomedo penjo niya, ere gima omiyo Roho Maler nomiyo Daudi owuon oluongo Mesia ni ruodhe? Apenjo kamano nikech Daudi nowacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ni ruodha ni, bede bada korachwich ka nyaka chop aket wasiki e bwo tiendi. Apako Nyasaye maduong'. Adwa na wuoye wasigu minyalo kaw tikete bwo tiendi. Ing'eyo ni thothne e aluora mwadakie ng'ewa kate utewa kate mier malibamba kate dala kamwae kata kamwatiye wasigu ng'eny. Joma gik mitimo go kodwa gin wasigu makate rwakri maber mikawo moiwiro gi nangani migole sanduku mar kitenge miloso wiyi malong'o kati tuwe motamba miwuoke odi kiwinjo ka in kod gima nyisi ni rwakri maber mikawo nyapochni moro ikete bathi to kikalo bute tiwinjo ka owuoyo marach. Onge gimitimo maber mosebedo ne maber. Kati gema ot osiepna miyama kode piny kodhi malo masonit ma piny nitie to gorofa be nitie, mikawo mabati mabeche tek iketo gima notami pok Ruoth omiyi e lweti mitimo. En kobukore to ni magi be udi migero to ji biro tho. Magi ji biro tho we kanyo. En ng'ama gimitimo maber onge muyiega go. Mago gin wasigu makata lo mineni dakie ma eka par miwuoro no osegogo kwano gi wuote ma en go kanyo. To mai momineno ka samoro ono ni kong'o imadho ma wiwil, ono ni ura mapek e dala kamidakie no. Ineno ka ina ng'ama king'iri to geno onge. Oseloso mosegami moketie dwache. Mano wasigu manyalo dhi kodi kamano mipoka bende itho makata dhako kineno gi nyithindi lodong' ne safi. Mano wasigu makata ineno chiemo kode uramo nyoyo to ng'e ni en ng'ama nyalo tieki dakika matin. Awache wasigu makata idak melandi onge gimoyie ni ber makata ng'iewo makom mar sofa miluongo ni butterfly makibete tiwinjo kom wuoyo ni sina tabu. Kati ng'iewo makom no mirwaki moneni rwako kom gi TV inji 100 miketi moro bati tucho korot tikete ni maduong' mineno gi chien. Mago pod kodonje odi tiwinjo ka okoni mago to onge mwandu mag piny ni buro loyo. En gi weche mogajo e gigi mitimo koyiego. Kati tema nyithindo sikul makal jo form 1 nyathi kalo modhi form 1 gi maximum malo iwinjo kochako loko kamubetie e oko no kochalo ng'ama luoko lewni to chae mobo uso e okombe. Iwinjo kogonwero niya niya to somo gini gi to kane an ka nyathina pok kata nokalo atero me jua kali. Sani jua kali ber malich makati tema nyathi mekanik owako ng'e tich. Anate mane goranda atere ma tij gedo an sikul gin go to kane gin weche modiro mondo chunyi ochidi gitero nyathi sikul. Mago wasigu mibe ing'eyo. Moko gin matie makaka imedo endelea gi kaka piny wuori mano be mawang'o iye onyadhini kata juoga mondo kari no ran okel gimoro machal ka giming'eng tuoche mogala machalo dulme. Onyalo kelo kong'o mapek gi njaga mimadho mago bwa. Onyalo kelo e kothi mineno dak e dala kanyo no.
bondo gikone teyani okotimre ni kaka nidwaro. Mano be mana jasigu en kodi magari ng'iyo madhiang' iketo e dalani kadiel moro mitopusre e yor bati mbaya modhi odonje puothe mochamo osiepna in gi kes ochamachama oduma achiel mano kes midwa ringo kamiruka kidede to oseng'eye chon osechopo ka chief malo polise biro gi agriculture en wach ma ok yot nikech iye wang' ok gimomiyo timo mano nikech oduma iye wang' gi diel mineni pidhono ok odwar kendo kata kapo ni thuolo oyudo nyalo miyo dieno sum matho. Mago gin wasiko ma wan go kuonde mwadakie mierwa ka. Apako Nyasaye maduong' mabiro miyo wateko kod nyalo ewi wasikwa gi. Wasigu ng'eny ong'eny sama wuoyo kodi ni osiepna. Ok ne ka nyithindi manyiri to dhi tedo kendo nyuomgi. Adiera chuogi biro gi mitokni e dala kanyo kokel dhok koting' gi kanta isolo ji 4-5 gi mon weteni bondo bi obudhni welo kara gin kato pachgi to gwenyore igi wang' ka gineno ka dhok otwe pacho to pesa wuok node nikech nyari mathamono kodhi sikul teto nyare no somo to kwamo onge kata dichuo madwa bi dala kanyo onge chuny ng'ani biro wang'. Apako thuon, apako Yesu, apako Janazareth. Chuny ng'ani biro wang' awachoni. Obiro neni ka jasike. Obiro dwaro gik moko te. En ng'ama nyalo kata dhi ajuoga mondo nyari no kethre gi chuoreno. Chunye rach ka chuny thuol. Osiko mudho law chalo buk monyuol. Onge ng'ama onyiero ge gweng'no. En gima ber oluongo ni rach. En ng'ama chiew kinyi ka wiyo timo waya. Otieno nindo saa 8 kapod oneno gi taya. Pod okwano wasike oimogi gi dhoge. Mago wasiki makata neno imorno. Ne yudo nyatich mo matin imor idhi dala kiting'o badi. Mbaka migombe kata ji niebwe irumbi gombe kini moko. Tisema achako ni tija mana yudo no mera tija no. Ji winji. Wasiki mineno kanyo go be winji. Ibiro neno kulukweta, ibiro neno mateka wachoni. Josiki oluori. Oketi diere kaka de giketo Daudi ka Jesse. Daudi neno koni to neno wasigu. Kong'iyo mbele no neno wasigu. Kong'iyo toke neno wasigu. Nyaka jodala gi mago wasike. Openjo ne to datim nang'o. Kati bedo neno ka in gi wasigu. Otabi samoro gini chunje magi kech mago wasigu. Makati dwar chiemo michamo kiyudi. Nyalo gowi e gowi. Miol ye duka, miol janyanya. Miol joduma. Iolo gimoro amora. En wasigu mapek. Otamre ni ok inyal endelea. Otami nyithindi dhi to gikie form 2 ok nigi fuwo. Pesa onge jasik dhiero maki. Oketi piny. Apako Yesu thuon. Mabiro pudho wasigu goko. Wasigu momako nyari matin. Jochiende go. Nyari mine in go gigeno. Ni ma biro somo biro golo kechoda. Biro golo chong koda chai gayany. Ma ji oseyanyago. Jasigu omake ka en 8. Wasigu go ng'eyo no biro bedo dhako. Obiro bedo nyako ma ji ogeno. Echo osechako ronde. Nyalo ywa Yesu. Chieng' orienye mudho pinye mag daka poli. Nyalo ywa Yesu. Nyalo mar Nyasaye. Nyalo ywa Yesu. Ikode ruoth kama wasigu gike kodani. Koro kanyal. Adwari mondo idonjie kendi. In ming'eyo lweny mag polo. Ing'eyo lweny mag piny nyaka kor lwasi. Ing'eyo lweny mag nembe. Ing'eyo lweny mag kuonde machil. Donjie lwenjani. Oh Yesu Janazareth. Apako thuon. Wasigu ng'eny osiepna. En wasigu makati bed magi pesa ni udo msara. 1,000,000. Ikwano kamae miwacho ni en 1M. Odonji account.
Wasigu nyalo dak yo keti ba mi met nyaka otieno. Chako kiny sa adek. Imetho. Iriwo kuong mopogore. Imadho idhi e cho iduogo. In ma kanyo ring'o be ibulo. Iyieng' iyo kuot dend yotimo pipa ber. Iwuoyi biro. Moko paki gi nyingi. Samoro iluongi ni Joni. Imedo kong'o kret ting'ore malo. Bang' juma ariyo milion orumo. Gima gino oriti go mbele. Oriti gi kansa. Oriti gi pressure. Oriti gi tuo sukari. Oriti gi del motimo pipa. Oriti osiep na mbele ka. Milion tero dhi. Dong neno ka wasigu dagi. Milion iyudo. To tionge go. Wasigu dagi ni ok inyal gedo. Milion iyudo. Tiwuotho gi tiendi kadiel. Kata ng'iewo mitoko otami. Milion iyudo. To nyithindi thagore dala. Wasigu dagi. Ni wang'i ok nyal yawre mine nyithindi minyuolo. Awuoyo kodi. Osiepna ng'eyo ting'eyo. Ok da pingi kisungi ng'eyo. Sombi beber. To ere gima konyigo. Imadho. Matiyo golo dhogi marateng'. Odok makwar. Imadho. Wang'i kwar pile. Ichalo thuol mana gi dhagaria. Imadho. Lepi. Idong' ariyo. Noluok higni 4 mokalo. Imadho. Ere geno. Apenji osiepna. Dong ineno ka jo wasigu otamre. Ok inyal endelea. We wasigu. Manyalo tami sudo. Wasigu mane thago Daudi ka Jesse. Wasigu go nyalo maki nyako. Kata dhako nyalo maki. Onyalo keti gi chode. To ini odi sedhi tedo. Dichuo wuok okinyi sa ariyo. To ini wuok sa 5 duogo. Wetimo timno. Biro rado gi pala. Biro rado gi biskut maduong'. Kigoni maweyo. Som Johana Boro. Kaka dhako cha. No sembe ka chuo ting'o kite lwetgi. Mano wasigu madwa goli e odi. Dwar Yesu ja Nazareth. Dwar kingi mar lweny. Dwar soja wiyo mino. Dwar Yesu ja Nazareth. Dwar okumba mar lweny. Dwar jowi. Dwar okumba. Dwar kuot mar lweny. Dwar jal mateko ni oingo tong' mar abaja. Dwar jal mateko ni oingo tong' mar dinda. Dwar Yesu simba. Sibuor madhod Juda. Koni Yesu. Kama gikieno. Wasika. Chokna gi kawuono. Adwa nyono gi tienda piny. Adwa keto gi piny. Oseroma. Oroma. Aonge kwe. Kata ting'ora. Wasika dia piny. Kata bona dwaro. Kayude lweta. Gipame lweta. Wasika gorach. Yesu ja Nazareth. Gichima gasere. Gichima gitong'. Aonge kwe. To ini Yesu. Bedo kumba. Saba gidira sere. To kumba gengo. Yesu ja Nazareth. Mak nagi. Kaka ni mako di Daudi. Oh wasike. Mak jo Felicia. Kaka ni mako ne. Jo Turo. Kaka ni mako ne. Wasigu mane tieko jo Israel. Kaka ni mako. Jo Babylon. Mikete buoloch jo Israel. Mak nagi. Mak na tuo. Maralsa. Mak na tuo mar neko. Mak na tuo mar ndulme. Mak na kech gi choni. Mak na paro. Mak na kansa mar remo. Mak na dhier. Mak na fuwa mar sikul. Jehova mak nagi. Ket nagi piny e lo. Ikete buo tienda. Bonda logi. Yesu ja Nazareth. Teko. Ma in go duong'. Ang'ei ja Nazareth. Apenji mama. Kata dichuo.
wasigu mosemo ni nindo omi ywaka nyathi wasigu momi onge mbele tionge chien apenje dichwo donge nyalo grungo yacho kawuono ne ketgi tiendi okod deore nigin wasigadi Yesu ja Nazareth mateko ne ochwere biro tiekogi biro ketogi bwo tiendi piny kaka noketo Goliath e tie Daudi piny ma Daudi ochung' kuome kalando injili mar loch mar Nyasach Israel koting'o wi Goliath gi reme lwete. Yesu no pod nitie kawuono duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni simba manitie wasiki go ubed ma in ge dala u ubed ma in go katich ubed ma in go kanye kata un kode chama kata kodwar ni ber gigi mabeyo wacho ni rach luang Yesu koni ruoth kuom muyane manyap kuom ng'eyo ane mafuwo to itiriek itek choknagi kachiel gogi muofu magi teko Nyasaye wegi ng'e ni in miwara wegi ng'e ni Nyasaye man go Nyasach Jakobo Nyasach Ibrahim Nyasach Isaka Shadrach Meshach kod Abednego Nyasaye man go okalo maka Nyasach ono Nyasach ogendini 12 Nyasach muya Nyasaye man go lwasi ong'e nembi ong'e nyaka yien madongo manie thim mag sida ung'eyo Yesu no nyaka kute manie lo matamo cham malak gi mok lagi mineno gi maok ne kutego ung'eyo Yesu kata obed kute mag TB momako kori ging'eyo Yesu kata obed kute mokela pipa e tiendi no ung'eyo Yesu kata obed kute mokela dola manie kori motamore changono ung'eyo Yesu awuoyo nang'o wasigu go te kiketo gi kanyachiel Yesu ja Nazareth biro kawo gi kamano to kete tiendi piny minyongi mibed kuomgi Yesu nigi tekono. Gimotami okotamo Nyasaye gimineno kotami nosiepna pok otamo Nyasaye kata obed nyuol mar nyathi midwaro pok otamo Nyasaye kata obed gedo ikuno pesa to jachien keyo pok otamo Nyasaye kata idak e ot kod dhako tionge kwe inie motami to pok otamo Nyasaye kata in gi dichwo ogoyi to lweri mano inie motami to pok otamo Nyasaye. Iwinjo kijana kata isedwaro tich barupe in go maber inie ma tich otami yudo Nyasaye to pok tich otamo tegemea ng'ama nigi mwandu te moting'e lwete wasigu ge mawuoyogo kanyono piny sani gi injilie mawacho niya duto te nyalre kum Nyasaye osekawo wasikwa osemelela kawaneno gi wang'wa kawuono wasikigo en mage wasiki en mage osiepna inyuolo tiyaniya nyuolo wang'i thagri gi nyithindo kidhi otong'o iywagi koth goyi iywari kodgi gi dhier mane chuori oweyigo kapod tin inyuolo nyithindo e toke kata oweyi gi nyithindo kapod tindo isechur kodgi mama isewuotho kiywak koni chieng' moro be Nyasaye nomaki badi nyithindigo
onin go gigeno ni chiemo di poko golie chong ema jo chiedo timo tiro mako dhigo. Oh, Yesu nitie. Wasigu go orwako kongo gi njaga kum nyithindi tero nyaka mon madonge kor gweng'i kanyo. Yesu nitie, simba madhod Juda. Wasigu ng'eye, en jal ma wang'o mieno ka wang' jowi. Samo chimo lweny moro ok odwar ng'ama konye oloyo kende kata tho ng'eye. Ibed kama wuoyo go sani to dala ni kama idakie no higa ok rum ka ok ihiko ng'ato. Lieti oluoro dala ni kaka moikie rabuon. Ywak odhiambo ywak okinyi. Joma nyochi geno maramo osekao. Joma gosibo igoyo. Wasiki pamo kendo ginyiero. Gibolo ni wach weche mag ng'ai gi mag sunga. We ywak. Sibuor madhod Juda nyakwar Yesu osewuok e papelela. Jowi no ang'eye. Osewuok koting'o chiri e lwete. Osewuok koting'o teke e lwete. Osewuok ochomo lweny kende. Ochomo lweny kumieno. Sibuor no Johana wacho niya, ema mar Johana bi. We ywak. Sibuor madhod Juda ma nyakwar Yesu en kende osewuok owinjore mar yawo kitepe molor. Sibuor ne ma wacho ni niya, osewinjore, osewuok ochimo wasiki go kawuono tir ka okodeo nigi chal nadi, okodeo nigi seketho maduong' marom nadi, ogideo nigi serondo nyigi marom nadi, okodeo ni jochiende go osemako kothi dhigo kanye, okodeo ni lweny magoyie dala ni kanyo kata kamitieno ma jo wasiki owuok go igogo chal nadi, obiro resi. Dwaro ng'ama oyie apako thuon. Dwaro ng'ama wacho niya, aseyie gi wach miyalo kawuono wasika asechoke lela. Adwa miyo gi Yesu nindo matamre tera. Adwa miyo Yesu tuoche mag midekre. Adwa miyo Yesu ran modonjo dalana. Adwa miyo Yesu jiranda mathaga. Adwa miyo Yesu o jalibamba. Adwa miyo Yesu o joma dok dwar mende leo mara. Adwa miyo Yesu. Adwa miyo Yesu thuon. Adwa miyo Yesu kidi mane jogero dagi. Adwa miyo Yesu kingi mane jogero dagi. Adwa miyo Yesu kidi manotem ni gero got to ot ne ok odonje wang'e mokete tenge. Jogero nodhi mbele to bang' ndalo matin ot nochako ka gima barore. Gidongo gi paro ni koso kidi mane wagolo cha emomiyo kot bedo kod sisi motegno. Ne giduogo gikawe. Yesu no. Jal moyie kode wasike biro ringo. Jal moyie gi Yesu wasike biro ringo. Tuom kod pak gi loch gi teko od tog ni Yesu simba madhod Juda ma nyakwar Yesu. Awinjo ka sa oromo. Unega lamie ni jomoko matin mawinjo ka wacho niya, adiera lweny to osegoya. Wasika oseluorona. Achalo mwanda ma jodwar oseketo diere. Aonge muya, aonge rieko. Awinjo ka pacha oselal. Gima dwa timo ok timre na malong'o. Nyasaye ber sani. Aneno kosechako sembo wasiki go kama intieno. Adwa nwalam kodi sani. Adwa nwalam kijachir ni wasiki go Nyasaye kao kendo keto piny. Nyasaye maduong', agoni erokamano. Riebadi kuom mana mokao lweti osiemo gotibi no, kuom dichuog no. Riebadi Nyasaye mak jochiende wasigu go tamanyuola mager kode. Tamanyuola go mager kode manigi wivu. Tam gi Nyasaye. Tam osiepe mag kiola
makete go tam joma tage tich tam jogo Nyasaye maduong tam wasigu go ket gi piny nyon gi Nyasaye kaen dhano to kuongo ware to kaen wasigu mar jachien igoli e ngimano nyako no odhi oyudo dichuo kijana no odhi oyudo tich mama mayuak no ywe pi wang'e nyathine modong no chungo Nyasaye kete dala no kataya kata ni paro dala no rumo taki wuok kode nyadichiel dhako maonge kwe ode no Nyasaye pare miya ng'wono no nikech Nyasaye maber. Apako Nyasaye maduong', apako ruoth mar ruodhi Nyasaye maduong'. Parna min oda Maselina piyo Maroche kama entie iparna minwa monyuola elido wino Nyalango kadi piny Rambugu kanyo Nyasaye maduong'. Iparna jotich Nyasaye Amos mawuodo dera kanie piny Kabiria. Iparna janyakach Nyasaye maduong'. Apako misila mar lweny parna Nyasembo Nyawera itim ng'wono Nyasaye maduong' manditi ichaki parna Samuel Onyango magud Migori kaine piny Migori kanyo koyalo injili parna dichuogno Nyasaye nikech intie. Parna Sila kani kupa piny Kibera chungna gi dichuogno Nyasaye chungna gi dielman kod ode gi chige manya game gi nyithinde makna dichuogno Nyasaye timne ng'wono kod reso. Nyasaye parna jo the finished work at Calvary mani Kabiria mani Kibera mani e Kenya mangima. Ipar gi Nyasaye ipar ministry no ikudhi muchi ikeli ng'wono ni alamo nyaka di chief apostle orwaka ni piny Kibera. Apako ruoth nikech isetimo tuon kod pak gi loch gi teko odog ni simba madhod Juda manyakwar Jesse. Ero kamano. An nyinga gin Samuel Maroche mawudo gola aja sembo Kanyakala kidhi korwa tilora jigo ai tichimo Rambugu school kanye kama dala na nitie tiwinjo sani ta Nairobi matie tich Nyasaye kamiluongo ni Kibera Olympic stage. Kisechopo kanyo tigochona mae namba na maka in gi wach moro midwa na lamnie kata kidwa bire kanisa mondo akonyi e kanisa kanyo mae namba migoyo na taya kawi state kanyo tibire kanisa en 07 400 87 57 5 ataka noyo 07 400 87 57 5 mano namba makigoyo tiyuda. Arwaki mang'eny. Shalom, shalom, shalom.